ahinya. Kata kamano bendi mulo wach moro kanyo nego beni ichiwe e yor lero. Nego beni ichiwe e yor lero e yo machalo nade. Mondo kik wabed gi kes ni omenda makamano gole to luare lweta achudhe. Ma ng'at manitiere ma obed affected manitiere kar jot kacha to ok yud gimoro amora. Seche moko yudo kata 2,000 kende, 10,000 gol, kata seche moko ka sirkal oyie ni koro bro mede to koro pesa no lal meru. Nego bed ni tiyo kod lai mane mondo pesa no chop ne the right people kata jogo moyangi. Mane kama koro issue med ethics come in nikech ineno vitongoji duni I may call them that jomodak Madare, Mukuru kwa Ruben, Uruma and those kind of places mobedo affected kumaji bedo obedo displaced wantegi nyumba kumi initiatives wangeo everybody ngamoda kanya gikanya wantegi chiefs wantegi sub chiefs wantegi member of county assembly gintegi data of the people who stays in those kind of locations koro wanyatio gi nyumba kumi initiatives wanyo involve the chiefs and the sub chiefs mondo gibi bendo gimi walero kanyo be mabongiso ani jogi betio gadier jobige begingeni how many Kenyans modake in those locations the people that they represent wanyalo keto gi accountable to a page gini what is the data of the people that lives here. So mano bende miyo wa the right way mwangeo ni in case gimakamano timre kendo that is how we should be able to address those kind of issues. Okwanyalo wisha way to wachi ni wabo paro ni angeni manganen ga neighbor nganen ga kacha ntie jomoseto mo waonge the correct number of jomoseto koradwa kwayo ni mondo wamakre uru together the chiefs and the sub chiefs and the nyumba kumi initiatives and all those other bodies involved mondo aneni wanyalo konjere e yo mane mar mondo wayudi equitable distribution of resources in terms of the 10,000 shillings ma serikal dhimiwa kata ka serikal dhimiwa one off payment kata ko bomiwa monthly payments akwayo ni mondo serikal obi kod the right channel speak to the right people mondo wakonjo Kenya. Yes. Brenda bedi mulo kanyo ni nitiere omenda mano mara kedo kod masiche mabira poya kata disaster ma kopogore kod mano mawuok e sirikal mamalo nitiere mago ma nitiere counties magwa bedo omenda no sebedo katiyo makare adiera kwang'iyo kata kinde mokalo chien midhiero mar oula en gino manyaka sani wanyalo wacho Kenya ka